koramgajuang jodak Mamalindi gi Magarini e county ma Kilifi mathoro tiyo gi Aora Sabaki e chenro mag pur koro nitiere kod midhiero irani aora no koro duone seche ma oro podo timo newa e thoth gwenge ma pachoka jolupo jopur kod jodak mag gwengego koro chuno ni oti kod yewni matindo tindo e chenro gi mapile ka pile miche kod miche mag rao ma odak e aora no bende koro negi midhiero ka gidong maonge kar jot jodak koro kwa pnyo wacho mondo kuny sokni e gwengego mondo mi giyud pi ma ginyalo tiyo godo pile ka pile. Only about a month ago, there was still a reasonable flow of water, and I have even some pictures from that time. And now everything has stopped overnight. My neighbors, the ADC, who had a very big vegetable project just next to me, had to stop abruptly and now leave their fields to dry up again, unfortunately. Asa naomba serikali kama itafanya mikakati kuachilia maji au kufanya wao wakaachi wa mambo pa Sabaki huwa anatumia maji ya kunywa ule mto. Na huo mto unachafuliwa mambo ya kufanya irrigation na wengine kutupa uchafu hapa ndani. Ndio mambo mengi ambayo yanachangia huo mto kukauka. Maji hakuna kabisa. Sasa hivi tunafanya kuchimba kwenye hiyo ardhi ya galana ndo tunapata maji ya kunywa. Tunateseka na maji, kwa hivyo mtusaidie, maji ni shida, tunateseka.